Tarika par koda uchiel dwe mara paga chirganario pario koda beach nyakuram gajwango dio chiengno mabende en giko mar nyasi maduon bura mar ODM. Nyasi no mayango igni prario nyakane chak duon bura no mabende kawuono no rumo kod nyasi maralam. Mano ba Kilifi wa mikaka weche no bende county no nyakuram gajwang kabende wangeni moko moten record magmose bedo katuche pacho kae kawuono tan piny Kenya William Ruto nanie county ya Marsabit bende oyango ni okabie kan yedhe kuonde kano yedhe kata kamano gibro ya KEMSA achiel kachiel nyaka kuondego mag thieth duto cheno maratil bende ang nawe thuolo ne George Bati kamano bed giwende Frederico Kango manja siasa odhetwake lo ODM Mark Matunga be janon siasa bende Brian Weke ja siasa bende ja ODM giduto gidhingiyo ni to higni prario ma ODM osebede pachoka nyakuorom gajwang nyaka sani bende gin kanyakla ma en penjo mosebedo ka penjre koten record twak mosebedo hero mono nyakuorom gajwang kabende dual wuok mopogore kabende pogruok no nene lela duto George Bati donjo kae hechendo no maratil kidiny marario okodwa mbaka line ari adeka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imu mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithundweche. Dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit, ati kwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne KEMSA mondo ter yedhe ute thieth moriere ma ok girao kuonde kano yedhe. Telo manyien mar kambi sukari mar Sony riembo jotich 250 kata bang' ne singo ni onge jotich mane dhi riembi bang' lokruok e tend kambino. Tukishikana pamoja, tukishikana tusiwachane, tunaweza fika ngazi ya kufikia labda nusu ama robo ya mahali baba alikuwa amefika kama kiongozi. Duon bura mar ODM otieko nyasi margi mar hingo higni 20 gi alam e county ma Kilifi. Jaloko marwa en Belinda Phillips machiegni nyakuorom gajwang chendo endatil nyinga Lydia wachao kod county ma Marsabit kamata piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi yedhe maya duol mar KEMSA oter nyake kuonde thieth ma okora gode kuonde kano yedhe go kaka yor neno ne oganda jo Kenya oyudo thieth mowinjore no way county ya Marsabit kinde ma no chope nyasi mar lamo kamoyango ni piny owacho mare entiere kod chenro makare mar medo ndiko jopuonj dwe mar 12 gi dwe mar 1 higa mabiro. Nen nyasi mar yango higni 60 nyaka ne chak kanisa ma AIC Loglogo e county ma Marsabit nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny ogolo chik ne apisa mochung' ne keyo yedhe osiptende ma pachoka mondo mione ni yedhe ochope osiptende ne jopiny kendo kik gikan yedhe go e kuonde kano yedhe ka jopiny to hinyore. Dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit, ati kwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo, na ile ya Loyangalani iende Loyangalani, na ile ya Kor iende Kor. Shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Ruto yango ni sirikal mare nitiere kod chenro mar medo ndiko jopuonj chakre dwe manyien kaka yor bero sekta mar somo. Kabende osingo medo dhi mbele gi chenro mar gero skunde kendo neno ni onge japuonjre moro ma osomo e tie yien. Tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka. Kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule
na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa basari, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month, ili tuwe na walimu 100,000. In the last 3 years, it was my commitment that we should hire enough teachers. Osingo medo chwalo dongruok e kaunti ma Marsabit mana kaka kaunti za moke pachuka. E kinde moko kuom jotelo manote ne limbe mare no medo kwa oganda jo Kenya mondo mi obiong jatend piny Kenya gi wang' mamuol e yiero mabiro. Na mimi nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Wengine wanasema ufanyi kazi, lakini sisi tunasema ni 2 term kwa sababu umefanya tukae kama Wakenya wengine. Pamoja na wewe. Familia Magrawere ariyo manonege kinde tulo mar siasa e gweng' ma Opondo e kar chung'od bura ma Kasipul koro bandho ratiro ne rawere ariyogo ka giywak ni obila osebedo kata osedeko maka chije ma itudo kod nek makoch mar rawerego. Familia go kaachiel gi jopiny e gweng' ma Opondo ne odhi otero ng'ur margi e apis jalup commissioner mar Achonyo South ka giseyo nek manotim ne rawerego. Hali abich ne giler koya kaunti ma Homa Bay. Familia mag rowere ariyogo magin Beno Ndiegi kod Bruno Ndoro mane onegi e lweny mar siasa manomuoche gweng' ma Opondo e sub location ma Nyalenda ka chud bura ma Kasipul bang' ka tulo ne omuoche kind jowera mag Boyd Were kaachiel kod jowera mag Philip Aroko koro wuok oko ka bandho ratiro mag yawuot gi ariyo mane onegi e kinde lweny mar siasa no. Familia go kaachiel kod jogweng' mane otero ng'ur margi ne jalup komisona mar Achonyo South e apise ma Kosele ka hotele kod min Ben Road Akinyi ywago kit nek makoch mane onego rowere ariyogo. Kata sani gima nyalo miyo kata welo maywago Ben onge nikech an gi lweta nono. Kaka nyalo yiko Ben onge. Ratich Ben be nyaka dwar kech Ben no ang gi tho. Familia go kaw kale ng'ur margi dwani mondo biloma kachijete ma itudo kod nek makoch mag rowere ariyogo kod wuon dala ma nek makamano ne otimore mondo anyuola mag rowere go yud ratiro margi bang' kane onegi kod nek makoch e tulo mag siasa. Petition wa mwamiye ne wadwa ni mondo joma nyocha onego Ben ka ji neno mondo tim nade omak immediately. Namba 2, wadwaro ni ng'ama noketo rali manyocha inego Ben to kod Bruno koneno mondo sirikal otimre nade okaw ne atua. Mar 3, familia kwayo ni weche mag arita kwe omedre moloyo to seche makoro wadhi timo nade wadhi iko nyithindogi. Joma oseluong nyingegi ni onego Ben kod Bruno wadwaro mondo omaki immediately. Pod gintie kendo wawinjo ni gintie onge gimoro amora action mosekawnegi. Onego kawnegi action kendo twegi. Gikwedo siasa mar tulo ma osebedo kadhi nyime Kasipul ka bende gikone jochung' malaro komod bura ma Kasipul mondo yogo siasa mar uso ajenda margi ne jopiny ma ok siasa mar tulo. Kwayo polis kata jo atenda rita kwe mondo ng'ama nokelo kokoni onego bed nosemake kendo ong'egi nying-gi ong'ere. Mar 2, ng'ama kelo koko Kasipul ka gin jo siasa te wakwayo niya jo siasa gi mondo gitim campaign gi kwe, gitim campaign gi mbola nikech wan kwe ma watimo ang'owa ema wadwaro. Dwaro ni joma notimo nek goons ma luwo jo siasa gi makgi ong'egi by names. This is not the first time. Ma ok mokwongo ma gikwongo timo. Jalup komisona mar Achonyo South Dennis Keiti mane okawo ng'ur mag familia go okone sirikal dhi kawo ndamo mar chik ne achije mitudo kod nek mag rowere ariyogo eko kaachiel kod joma moko ma bende lwetgi nitie nek makoch mag rowere go. William Nataja, Assistant Chief. Ofisi ilichukua hatua, amekuwa interdicted, uchunguzi ukiendelea. Mlijionea nyinyi wenyewe, tulienda kushika watu ambao wanahusika. Kile kilifanyika mliona. Hatutarudi nyuma, watu watashikwa. Sasa haki itatendeka.
Kwa hivyo nafikiri hii petition imejijibu kidogo. Sisi naomba vile mlikuwa watulivu mkuwe hivyo, na sisi tunahakikisha kazi yetu tutafanya. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kodong ndalo manok kende to jopiny kar chung'od bura ma Ugunja dhi e yiero madundo mochan bang' tarik 27 dweni. Moko kuom jochung' ma Ugunja koro kwayo lwasi makare matimo campaigns mokwe kendo uso agenda gi ne jopiny. Twak mare gi jofwamb weche jalar kom no gi otiko mar United Green Movement Party Dr. Benson Otieno Bol wacho ni piny Kenya osegoyo kenge mar ariyo e demokrasia kendo koro kinde osechopo ma jopiny owinjore ochiw thuolo mar campaigns ne jochung' duto ma ok gidewo duond buche. Nomedo ni gin kaka jochung' giseikore moromo chuth ne yiero madundo no kendo gintiere kod yie ni duol mar IBC biro tayo yiero makamano e yo madieri kod ratiro. Obol bende nokokwe kojiwo rawere mondo mi kik yie josiasa ti kodgi e nyawo tulo e kinde ma campaigns magikone to koro biro weyo ka kwe orochore e gwengegi. Wabedur kod kwe kinde ma watimo campaign jo youth wabedur kendo wayier jatelo mabro konyo mondo udhi mbele kuom weche mag dongruok mondo watim campaign man gi kwe kendo mantie kod ng'wono maber. Mar ariyo akwayo ni mondo wan duto kawayiero jano madhi chung' mondo wang'i ng'atno man kod leadership qualities, ng'atno mabro miyo Ugunja odhi mbele kuom higni 10, higni 2 ae bang'e higni 7 nyaka higni 10 mabiro. Waketuru jalo mabro ng'iyo weche mag somo, bro ng'iyo weche mag agriculture kata weche mag pur, mabro ng'iyo weche mag ohala, mabro ng'iyo weche mag kwe mar gweng' mondo Ugunja obed kama ji nyalo dhi mbele kendo ji nyalo timo gimoro amora ma gidwaro e piny ma ka sirkal otelo. Maromo jotije 250 mag kambi Rego Niang' ma Sony owito tijegi e kinde lokruok ma oketi kod telo manyien mar kambino. Jotije ma dhi nyime kod tich bende osach gi ondose kaluwore kod report ma ogol kod tend kambino. Jo Juma ne giler kwe kaunti ma Migori. Kambi Rego Sukari ma Sony ne oketi e lwet ji giwegi e yor kodesa dwe mar 5 mar higani. En chenro mabende ne okelo paro mopogore opogore kaachiel kod sigo mopogore opogore. Moko kuom gigo mane okelo piny mathoth ma duoko mare osechako yudore en jotijego mane ondiki kambi mar Sony kod piny owacho bende dhi thuolo mar dhi nyime kod tijegi koso oyo e bwo telo manyien mar kambi mar Sony mabende ong'ere kaka Sony Sugar 2025. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Wadwaro ni Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate, that is what we want to see. E kinde makoro jata kambi mar Sony manyien koro chako chulo jotich ayanga dweni ka wuok kuom piny owacho mayande koro pod dhi nyime kod chudo kaluwore kod winjruok mane oketi e kinde mane deso kambini. Tend kambini manyien odwoko piny kwan jotich ma kodhi tie kambini. E lipot mogol kod jata tije mar kambini mar Sony Jane Pamela kuom jotije mag kambi mar Sony mayande ondiki kod piny owacho maromo 1,489 mayande oro kwayo margi mondo dhi nyime kod tich gichiwo thuolo ne mana jotich maromo 239. Mae nyiso ni jotije maromo 250 nyaka sani kod chunge tich. Kampani ni nigi jotich 1,534 to 1,489 nyocho o apply tijegi koro wakao jotich 1,239. Koro ng'eny jotijgi gin jo agriculture gi jo factory nikech mano e center mar tich makae. Masani koro wasekao jotich company manyien miluongo ni South Nyanza Sugar Company 2025 Limited. Wasemiyo jotich offer letters, barupe mag offer. Wadonje phase makoro waloso negi contracts mondo waendelea gi tich. Pamela wacho ni kwan mag jotich magikawo loyo 80% kaka ne winjruok ne obede kind piny owacho kodgi e kinde mane deso kambini.
kaluore gi promise mane wa miyo government through committee mar transition. Kane wa miyo gi promise ni wabiro absorb at least 80% mar jotich. Tend kambi Mason 2025 manyien bende koro duoko piny osach jotich madhi nyime kod tije kambini. Tend kambi wacho ni osara ma yande piny wacho chulo jotich e kambini yande nitiere malo, gin momiyo kata kambi yande nitie kod pek e chulo sara mag jotich. Wages manyocha serikal chulo gin ni malo, to mae momiyo kata nitie areas mang'eny mag jotich ni jotich nyocha ok chul, nikech jotich nokaw mang'eny kore ka ni chulo gi pesa mamalo ma the Lizzy ne ok nyal chulo that level, but Lizzy ong'iyo basic pay magiyudo koriwore gi joma ne timo acting o med mano e basic pay kayo migi 90% mar mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Don bura mar ODM otieko nyasi mar hingo higni 20 mosebedo kadhi nyime kadho wadnam chumbi kod alam ma oriwo dinde mopogore opogore mane gibago e kaunti ma Kilifi. E twak margi kawuono, jalup ogai mar ODM mabende en gavana ma Kisii Simbarati e kinde jotelo mamoko owacho ni en kod geno ni ODM biro chung' motegno ma onge pogruok ahinya kod mise mar demokrasia. Gimedo jiwo oganda kod jokanyo mag ODM mondo mi obed mana e sirikal broad-based ka gin kod jatend piny Kenya William Ruto. Kabla tafadhali kanisa, tunataka tuwaombe muendelee kutuombea, tushikilie chama hiki. Ahadi natoa, hatuwezi rudi nyuma, tutachenga chama na tutasherekea miaka 40 wakati miaka 20 itakapopita. Nyinyi ni watu wa Mungu, mwito ulimwita huko, lakini nimeona kweli kabisa ninyi ni ODM damu. Na mmefanya shughuli hii kwa rahisi. Mmeweza kuelezea kinaga ubaga undani vile ambavyo mnamuelewa Baba Raila Amolo Odinga. Mmeweza kutupatia ushauri kama ODM vile ambavyo tunastahili kuishi. Tunajua ni hali ya kawaida, mti ukianguka ndege huwa wanatapatapa. Lakini kwa imani na mapenzi yenu, nina imani ODM itabaki na itaendelea kuwa chama kile ambacho ni kikubwa cha kitaifa Kenya mzima, East and Central Africa. Dakika na par koda uchiel bang sa chilo midhiambo chendo endatile kamana hinya kumedo kete Ramogi TV. Joseph Oyoja puindin mar kanisa kopere nyandiwa parish wacho mora hinya gi Ramogi TV. Kata kamana wacho kanyo ni dwoko ne Nyasaye kamano kuom bedo gi jo ODM nyaka nyasi mar 20. Kaeto wacho ni wamedo mana kwa Nyasaye mondo medriwo jotendwa e twech achiel kik gi keth ODM gi tim bedo broad based government mondo wabende kaka joluo wagari ya gwengewa. Neno bende ote mar Pastor Collins Odindo wacho ni osedonje chenro entiere bondo gin kanyo Gemino Dialilo wacho ni en gima lit nego wadu mana nikech siasa jo kasipul kod kagiye to giwere kod koko mag siasa wacho ni giket mana kwe kinde ni mag yiero makamano. Eno kanyo mwalimu Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa e chenro kata kamano wacho ni entiere dwaro mondo mi ODM ochike itgi kendo giwuo e twech achiel kata wacho ni entiere weche moko masane kik gidonjre nyato kik po negi ketho duon burano mar ODM kaluwore gi taro mar kaka ne Raila Amolo Odinga oweyo duon burano nyaka sani nyakorom gajuak. Bende no kanyo mwalimu Shem Otho wacho kanyo ni obila Shem Otho wacho ni entiere kodwa en bende chenro makawuono ka entiere gwenge ma Nairobi wacho ni tulo makasipul nyaka koro rum kik yude yie ti kod gi marach kato wacho ni riembo jotich masoni sugar en tokche koyo matin ma en ratil kik idhi mabor. Ushinde
Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 07222 838 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fita on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Kuom higni sigana mag oro kod ngaji makwako hoho marokak mar Kenya osesako it oganda. Nyithindo inyuolo e chan kod ngima marach. Jodongo tho, jamni rumo kendo gwenge chal ka gima rumo kaka ndalo medo sudo. Kawuono wadhi menyo ngima mar jaduong' ma jahigni 70 mosewito moheo diek 200 osebedo matuo kendo osalokore nyaka muofu. Jaduong' mane ntiere kod mwandu kod ngima higni mokalo sani koro wito geno. Ne kwayo mana diega 200 e alwora maduka na kae. Sani adong' nono. Okanyal neno. Nadhi e dispensary to gikona ni an kod presa. Onge konyruok ma an godo. Na miye kuon sa 7 maonge alot. Nikech onge. No bang'o kuon gi pi. Kaluwore ni ok onyal wuotho, waketo nendo ema olosore. Ka emiluoke bende. Mama anakuja na mtoto mgonjwa, baada kumpatia madawa anakuambia mwanangu nikule nini? Sina kitu kukula, unipatie kitu ya kupatia mtoto baadaye kabla nimpatie dawa. Juu dawa itamlemea pengine. Sasa unakuta tu pengine umeingia mfuko yako. Kwa mungisigana makamano biro niko gi kanyo Sadik mwadhi ng'iyo wachno mag
nong'no gi ngaji mokwako Marsabit. Team Kenya Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi ne tuko osiepe kini gi team mar Senegal tugo ma ibiro bagi e piny mar Turkey. Harambee Stars nologo 1-0 gi team mar Equatorial Guinea e tukgi